ben mabor adier en mana higa achiel ka in higa achiel kanyo bende nyabedo mabor ma kata omenda moketne okromi. Well, mana kaka FCP osewacho, iko omenda mar sirikal opogore gi kalenda year kaka wang'ega ni iko omenda mag sirikal chakore tarik 1 dwe mar 7 higa ma sani to rumo tarik 30 dwe mar 6 higa mabiro. Mano iko omenda. Jomoko dho ngere kisungu nyalo wacho ni en financial year, to gi jo budget nyalo wacho ni en fiscal year. Manyiso ni programs duto mag sirikal magiketo gidwaro chako riembogi chakre tarik 1 dwe mar 7 to tarik 30 mane miluongo ni annual, mane iko omenda mar ang'owa mar sirikal. To king'iyo budget kalenda to pogore matin. Budget kalenda to chakore tarik 30 dwe mar 8 mar higani